ng'eyo ni to yuto gi lal gin mane iluongo ni ohala. Haya, nyakorom Gajwang' wayudo ni piny owacho keto winjruok kod piny mar Saudi Arabia mar nyiewo modhi mag nyamburko e yor gowi mabiro kelo fung'ruok e nyiewo mwandu no, kendo igeno ni biro duoko nengo ne piny. Jatend migawo mar teko sitima kod modhi mag nyamburko Davis Chirchir wacho ni okang' ma kamano biro duoko chien pek ma biro kod medruok e teko mar dola. Kenya biro yudo modhi go kowuok kuom kembe adek mag modhi mawuok e pinje mag Arabia kama ka opogore kod yo masani ma inyiewe mwandu no kod dola mar Amerika. Johala mathurka koro biro nyiewe ka gitiyo kod shillings mar piny Kenya. We'll get the product supplied for 6 months. 1 month will mature on the 7th month, the first month. The second month will mature on the 7th month, and therefore we'll continue to have a buffer build-up of 6 months foreign currency, which will not be exiting our economy as is happening today. We will be able to take the depreciation, if any. We do expect to see some value. So, and if there is value, we'll take it to the pump. Because at the moment, if the product is brought and converted at 140, the 20 shillings is all going to the pump. If the product is brought at 130, the value of 10 shillings drop will go to the pump. And therefore, subject to the spread, the interbank spread stability that we are working on.